Oh yes, nyakwaro mogeyo kaka iwinje kacha ni amini mar Ali Kiba chopo kacha sama wadonjo e weche mag udaku kacha kawuono en Wednesday Dijon na udaku number 1 bedo nade ma ng'ato gole e od Nyasaye okoso kosa maromo nade ma gole e od Nyasaye mdakwongo nanambia ni nitiere miyo moro ma bang' ng'iyo kaka jodolo tiyo kod weche gik miluongo ni tithe kaachiel kod sadaka nowacho ni en koro ok onyal golo tithe sadaka to oyie golo to tithe 1/10 odagi golo. Nowacho ni ong'iyo ni jodolo bedo mana kod mwandu mang'eny eh, kaluwore kod tithe migologi to lakini nyirombe ma kanisa medo mana bedo modhier. Owacho ni ong'ado e chunye ni ok ochak ogol gima iluongo ni 1/10 to nowacho ni 1/10 moyudono obiro konyogo jomodhier. Ndakwongo nanambia ni noyudo pesa moro maber ma ne obiro to the tunes of millions. Ka awacho ni ang'e ni jayanda rita kocha mondo agel agol 1/10 mag milionde madhi yudogi to ok none gi wang'e. Kamano nomanyo miyo moro mane oseneno ka bet ka chandrega sana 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 e kor gweng' kanyo odhi openje ni mama anyalo konyi nade? Miyono nowacho ni odwaro chiemo to owacho ni okay chiemo biro miyi to kaluwore gi ot midake marachni kagero ni ot dine marach koso to wacho ni dane kanye gi nyikwaya gi koth goya noweye kod gi kiye gerna ot ogero ot motieko ot permanent rooms 3 mogero motieko kabisa. Bang'e ka nodhi e kanisa to nonyise ni ok onyal lemo nikech otiyo kod 1/10 e yo marach. Mdakwongo nanambia ni jayalo kata japasta kaachiel kod jodong kanisa nochunge ni pod iyale pod inone. Ka nong'adne bura nong'adne bura ni koro ok onyal chamo sawo kendo kanisa ok onyal dhiye, chokruoge mag kanisa be ok onyal dhiye nyaka chop ni koro ochulo kendo maromo kod 1/10 monego ogol e wi pesa cha. Nowacho ni okay, ka en kamano kare kanisa ok abiye, an abiro lemo gi e oda nikech Nyasacha winja. Aparo ni gima atimo ok rach, akonyo chi liel, akonyo mond liete. Chi liel kaachiel kod nyikwaye mane owego nyithindo mag kiye. Koro aduogo apenjo mondo akwong ipenja niya, ng'ani miyoni nokoso mar chungo chiwo 1/10 koneno kaka jodolo tiyo marach kokonyogo jakanisa gi ma en miyo modhier gi nyithinde koso noningo ochiw 1/10 to we konyo miyoni ma kapo ni ok okonye to ng'ama ne dhi gero ne odni. Radio Ramogi.